Bajuang bengi mar KCB nolando siro ng'we nyamburko kwa safari rally WRC mahigani gikwano omenda maromo shillings milion 209. Kane gilose kinde yango nyamburko mabiro piem mago mapacho ka jatiji mar KCB maduong' Paul Russo yango ni maen sir maduong' kendo nyiso sinani mar KCB e tukego. Kane lose kinde nyasi ni jatend migawo matuke Salim Vuria ne yango ni piny owacho oseikore matiyo kod bengi mar KCB kod jokanyo mamoko e sekta mar ji giwegi. Ituga mibiro bago e pachoka manigi rang'iny mar piny mangima. Piem mag nyamburko WRC mahigani tielo ma pachoka biro chako tarik 19 dwe mar adek. As we talk about Safari Rally in March, we also take cognizance that we will be inviting KCB and other partners to also participate in CHAN and AFCON as part of the private sector engagement. This year, we are announcing a renewed sponsorship towards 2025 WRC Safari Rally. The bank has put aside Kenya shillings 209 million towards this. Erokamano nyakora mag